wang' mondo wadhi nyime kod chenro mar mbaka oromo. Chenro mabende chakore sani nyakango mol kanyo sa 6 mar odiochieng'. Ka wachako chenro makama Ramogi Ajuang ma en chenro mabende wabiro miyi weche manyien, mago weche mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono. Ka kuku ka achiel kod tiendgi ibiro yudo e weche wa mamoko odiochieng' makawuono. Weche manyien mabende waluonu machiegni kawuono, kweth mar Azimio la Umoja motelne kod Raila Odinga ma en jalar kom tend Kenya kod otiko mar riwruogno kawuono nitiere kisera mar ombulu e kaunti ma Turkana. Chenro makamano kata kampen makamano wabiro luonu kendo wabiro keloni achiel kachiel e kinde ma wabiro yudogi. Kako machielo kweth mar Kenya Kwanza mano mar jalupa jatenda Kenya William Ruto bende nitiere kisera mar ombulu ka bende gibiro dhi Makueni, Taita Taveta, Kwale amano e chenro mar sero ombulu. E kinde mabende koro wanyalo wacho ni chenro mar sero ombulu odonjo e ng'iende e gwenge go duto mabende gitiere e pacho kaendi. Weche makamago mag kama campaigns mag siasa timore wabiro luonu machiegni kendo kuku kachiel kod atiendgi ibiro yudogi e wechewa manyiena duto mag odiochieng' makawuono. Kata kamano Ramogi Ajuang ka wadhi e weche mamoko mabende timore odiochieng' makawuono en ni jotelo mawuok e gwenge ma imbo mar Kenya owuok tung' mosuo kod jalup jatenda Kenya William Ruto kuom tiyo kod dhok mar Ayanya kod kelo pogruok e kind oganda dhoudi mopogore. Kotelnegi kod jatend migao mar lweny Eugene Wamalwa, gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya kod spika machon Kenneth Marende gikwayo jodak ma Trans Nzoia okwed jotelo matiyo kod dhok mar Ayanya e campaigns magi e kinde magigo debe ne Raila Odinga. Wamalwa wacho ni en gima rach ka jatelo tiyo kod dhok mar Ayanya ka gisero ombulu, kokwayo jotelo obed gi horuok kendo kik gikel pogruok e kind oganda mosebedo kodak gi kwe. Sisi wote tumeumia, tutainuka pamoja kama jamii moja Trans Nzoia. Ama namna gani? Ikifika tarehe ya kupiga kura, tafadhali tuweka amani ya kutosha. Hataki watu wachokozane, usimchokoze mwenzako ama umwage damu ya mwenzako eti ndio anatembea kwa gavana. Hapana. Kule juu sisi tuliamua ya kwamba kura yetu tutapatia Raila Amolo Odinga. Si ndio hiyo? Huyo mwanaume amepigania taifa la Kenya. Huyo mzee lazima tumwambie asante. Ama namna gani watu wetu? Lazima tuseme asante without apology bila kuomba mtu msamaha. Namna gani? Kura ya mwaka huu tusipige karata. Kura lazima iende kwa Azimio. Hii upande ingine ni kuwapotosha. Hii upande ingine kuna uongo mwingi, kuna wizi, kuna ulaghai. Kura lazima tupeleke mahali ambako tutalindwa. Yeye anasema ati ataibiwa kura. Ataibiwa kura namna gani? Na tunajua tayari Azimio itashinda kura na 70%. Mtu ambaye anaweza kuunganisha Wakenya wote ni Raila Amolo Odinga. Na hayo madharau na matusi yametuonyesha kama watu wa Trans Nzoia na watu wa Western, haki ya Mungu yatakwisha tarehe 9. Na sisi tunajua dawa yake, dawa ya madharau ni Martha na Rao. Martha na Rao. Tarehe 9 mtumalizie madharau ya Ruto. Ruto heshimu viongozi yetu. Sisi tunataka tutafute kura yetu kwa amani. Hatutaki tutuzi watu. Hasira ni hasa. Akiwa na hasira na anataka awe president wa nchi hii, atakuwaje president wa nchi hii? Mnaona ile hasira nayo? Ramogi Ajuang jotelo go ne wuoyo ka giduoko gino mabende no wacha kod jalup jatend piny Kenya mano William Ruto tarik 12 dwe mar 7 mano mahigani e kinde mane ene campaign e gwengego mag imbo mar Kenya kama bende no luongo jatend migao mar lweny ni miyo gino mabende okomoro ahinya jodaka e gwengego mag imbo mar Kenya.
Akawadhi weche manyien mamoko en ni ywaruok pod dhi nyime e kind piny owacho kod joreg mokuon ma oneno ni nyaka piny owacho ket thenge omenda moromo chulogi mondo eka giduok nengo mar mogo piny. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, romo ma osebet ka dhi nyime chakre chieng' wuok tich jumani koro pok onyago olemo ka jopiny to pod imedo rito fuong'ruok e nengo mar mogo. Kore ni piny owacho sechuogo chenro mar duoko nengo mokuon piny kod nus mar nengo ma iusego sani. Twak mar kaka inyalo kel yot e ng'wenyo kuon pod iye tek. Romo manochakore chieng' wuok tich e kind kembe marego mogo kod piny owacho pok onyayo olemo. Kendo maling'ling' ma wayudo kowuok e romo ne en ni joreg mogo oniano ni piny owacho nyaka kuong ket omenda ma ichano chulgi ka giduoko nengo mar mok kuon piny eka jopiny oyud fuong'ruok. Piny owacho to singo ne kembego ni omenda ibiro ket e agulu makende kata escrow account ma ibiro chulgigo ka gichako uso fuk kilo 2 mar mogo kuom siling 100. Chenrono geto mondo fuko mar kilo 1 ousi kuom siling 52 ka kilo 5 onego chak usi kuom siling 250. Gunia achiel mar mogo ma en kilo 50 koro onego us kuom siling 2150 kaluwore kod chenrono. Kuom dweche 3 mosekalo, oganda osebet ka nyiewo fuko mar kilo 2 mar mok kuon kuom siling 197, kama kilo 1 sani en siling 100. Ofuko mar kilo 5 pod iuso kuom siling 515 dukni ma pacho ka. E twak madhi nyime no, piny owacho bende wachore ni osemedo sayo kembego mane oduoko nengo mogo chien kod siling 3 kende bang' migawo mar pur golo oko osuru ma ijuogo e wi oduma mawuok e pinje maoko. Joreg oduma mane oloso kod Ramogi TV e yor apanda bende wacho ni gisenyiewo oduma moingo gunde milion 3 kuom kind siling 5,800 kod siling 6,000, nengo man malo ma nyaka duok negi mondi ma ok ni gichak uso mogo e nengo mapiny eka chulgi bang'e. Kembego bende wacho ni chenro ma kamano kane otim e higa mar 2017, piny owacho ne odeko kod chudo mane omiyo gi lal mar omenda. Liet mawuok e pek ng'wenyo kuon osechako nene paw siasa kama kweth mar Kenya Kwanza ne osayo piny owacho kuom temo tiyo kod nengo mogo kaka yo mar sero mbulu. Chulo joreg mogo mondo duok nengo mwanduno piny chal kod chenro masani ma piny owacho tiyogo mar chulo jous modhi nyamburko mondo kik gimed nengo modhigo, kama dweni kende piny owacho chulo ma ok tin ne siling 50 lita ka lita mar petrol kod diesel ma jopiny nyiewo. Chenrono koro dwaro siling bilion 16 dweni kende, ka chenro mar duoko nengo mar mogo piny biro kawo ma ok tin ne siling milion 150 e dwe ka dwe. Geno koro en mana ni winjruok biro bedo mapiyo mondo jopiny oyud fuong'ruok e mesa, ka bende sa medo rumo ne chenrono mane geto jumbe 4 kende modong' ka moko kuom gwenge pok ochako golo oduma e puothi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Akawadhi mbele e kaunti ma Migori en ni jalar kom woman rep e kaunti ma Migori ma ochung' kod duond bura ma ok ochung' kod duond bura mora amano Zilpa Online ochuodho okone ojende e kaunti ma Migori kod jogo ombulu mondo ochiw lwasi makare mar goyo siasa ne josiasa duto e kaunti ma Migori. Ochuodho mane oriko wuoyo e mbalariany Marongo kama ne ochopo e chiwo loche 3 kod tinga madhi konyo mbalariany no e loso pewe mag tugo. Wacho ni jochung' ma onge duond buche mago independent candidates osebedo ka yudo akweda ka wuok kuom jowetegi. Bende komachielo ne okwayo oganda e kaunti ma Migori mondo bi owuog oko mondo ogo ombulu e yiero maduong' mabiro. Ten mbalariany Marongo ka otelnegi kod ngire Joseph Aguyo ne okono oganda mondo okonya kuondego mag somo. E diere mag campaigns kech joma nyicho kawo tickets gitemo timore ka gima gine jodwaro kendgi. Tago erokamano ne jo IBC mabomiyo wa thuolo mondo waringi kendo wameny. Akwayo jo Migori County duto tetete giwuog oko tarik 9 dwe mar 8 mondo gigona ombulu. In as much as ni an independent candidate, president mara en Raila Amolo Odinga. Wago ombulu te, mombulu kik ninde ot. My the first time mabe joluo dhi bedo gi history kuom bedo gi president. To jo Migori County te wang'eni wane mwadhi bedo gi the first lady. It is great honor that our alumni Spora has gotten time to come and give back to the community. As a relatively young university, we have not had enough resources
to pave the field for our students, but our alumni has come back and said yes, she can help. Akawadhi nyime nyakora Ramogi Ajwang'a en ni jolup jolar kom jatend Kenya ne yudo thuolo mar chiwo ler ewi dongruok magigeto chwalo ne jo Kenya ka giyudo locha. Atuak mar dayo dho jolup jolar kom ten Kenya ne obagi e kidienje ariyo. Mokwongo ne en mar mano mar manyo kelo e pap mano Justina Wamae ma en jalup George Wajakoya kod Ruth Musheru ma en jalup David Mwaura. Justina ne ondhi nyime gi siro wach mar dwaro mar puodho pitha kod ohala mar nyasore kaka yor yuto manyalo reso uchumi mar Kenya, ka Ruth Musheru omako chung ewi agenda mabiro kedo gi mibadhi. Kidieny mar ariyo ne en e kind Martha Karua ma en jalup Raila Odinga kod Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto. Duto ne olero agenda magi. Say this. Our idea in Kenyans, I want us to be very conscious and, open up your minds. And before I explain, let me give you a quote by a guy called Ralph Waldo. He said, in every generation, there are map makers who see opportunities, seize the opportunity, and open man's vision to the future. That is the direction Roots Party is taking. But let me say this, the marijuana we are advocating for. I'm happy that Kenyans have all gone through a science class in primary, a biology class in high school. There's something called species, or cousins of plants. There are two species of marijuana, or they are cousins, let me say that. Cousin moja anaitwa THC, which has the psychoactive ingredient. That is the cannabis sativa that you hear all the time, imeshikwa na watu wa DCI. But sisi focus yetu ndi CBD, or cannabis. That one gives you industrial hemp. So when you go ata venye professor anasema itapandwa kwa expressway, and you pick a leaf and chew, it's only going to give a detox, let me tell you. And saiji watu wako na simu zao. Can you Google hemp seed sales in Kenya? Those products are in sale because zinakwambia zinakupatia immunity, zinakupatia omega-3, unaona, it boosts your immunity. Those products are on sale and they do not have the psychoactive ingredient yenye inafanya watu wana lose focus. Our big agenda is corruption. It has eaten us in big ways and in every way. So corruption is our bangi. So that is what we are after. Then the rest will be able to be balanced out. Madili kwangu na kwa Agano Party is the intention to be transparent, is the intention to be trustworthy, and intention to be trustworthy to the Kenyans who have employed you. Kwa hivyo pale mimi naona the integrity has been compromised with the current and the past government and our competitors. Kwa hivyo tunaomba wa Kenya waweze kutupatia nafasi. Kwa kuwa sisi ndio we are ready to be audited. We are clean. So why not give us the chance? We are not threatened by the other pair of competitors because they have been in it. Kenyans have seen. Kenyans know. This is nothing new to us. Ni kubadilisha tu tunahitaji kubadilisha. And Agano Party is coming in as the option ya kubadilisha. I believe that a combined ticket of Raila, Odinga, Martha Karua will do the best to fight corruption. When you said I do not share any values, you've addressed the issue of corruption and graft, but you do not share any values and even agree on his brand of politics. What do you say to that? Because values, this is... As of that time, I felt I did not share anything with him. And remember, we were candidates. There is no way you will praise the other candidate. But I can assure you that it is not because I thought he personally was responsible wrongdoing, nor did I feel that President Kibaki was personally responsible. But there were rogues within government they failed to act on. And I felt my hands were tied in the performance of my duties. And therefore, as I campaigned for myself, I actually was saying, look, you've been unable to fight corruption, just like the Jubilee administration under President Uhuru Kenyatta and Dr. William Ruto. And they are still in government together up to now. And we saw Dr. Ruto attending cabinet a week ago. They've been unable to fight corruption. You can't hold one side of government and say the good one is mine and the bad one belongs to the other person. That's double speak. Honorable Gachagua, just a moment. I think Honorable Mother needs to come through
to the people of Kenya on being consistent. Honorable Mother is on record saying that Raila Odinga and President Uhuru Kenyatta should retire together. Not a long time ago, she seems to have changed her mind that they shouldn't retire together. In fact, that President Uhuru Kenyatta should continue governing through proxy, and Raila Odinga should purport to govern as a proxy of Uhuru Kenyatta. At what time did she change her mind? Because it's on record, she went public to say that the two of them should retire together. Now, she is the running mate of Raila Odinga. She's a project of Uhuru Kenyatta. The two people she said they should retire together. She seems to have changed her mind. And it is my considered opinion, and I believe for many Kenyans, that being consistent is very important in leadership, especially the position she aspires. You need to be consistent. When you say this today, you must be able to live to it tomorrow. All right, I want to allow Martha to respond to that, but first I want to come back to you to give you another minute. A moment ago, you said that Gideon Moyo was supposed to be appointed. I want you to clear that up because, with all fairness, Gideon Moyo is not on this debate. Well, President Uhuru Kenyatta, the chairman of Azimio, in a meeting in State House a week ago, said that he nominated Martha Karua as his running mate to take care of his interests and that of his family. The president was on record, which means that Martha Karua is a project of the chairman of Azimio, President Uhuru Kenyatta, and they are both proxies with Raila Odinga. It is not me who said, it's President Uhuru Kenyatta who said. Nyakora muge juang tok makamano tuaka mabende koro jo Kenya rito en mano mara piedho jolara Compton Kenya mabende ibiro bag kanyo tarik 26 dwe mar abirio higani. Mano bende wabiro kelo ni achiel kachiel mana e wang jowi mar Ramogi TV. Eweche mamoko en ni Mwangi Wairia manegeno laro Compton da pinya kod duond bura mar Usawa akoro yango ni osiro gai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Wairia wacho ni osebedo ka okedo ne bero chenro mag pur ne weg puothe matindo kendo ka wacho ni jopur biro neno maber mana e lwet Raila Odinga. Omedo keto maino e bero pur mano ko wacho ni biro konyo e nyayo chiemo e pacho kae. Chris Owino nigi lerno. Jumbe adek motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani, siasa mag Masawa okawo okang' machielo e kinde ma gavana ma Murang'a Mwangi Wairia owuok oko kendo siro lwedo jalar tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Usawa na Azimio zinaungana na it will be Baba, Mother and the Son. Wairia mabende en jatend duond bura mar Usawa kwa wote olero ne ong'ado kang' mar siro lwedo Raila Odinga bang' timo kode lalruok kendo chopo e winjruok mar konyo jopith, jopur kaachiel kod johala matindo mawuok e Masawa mar Kenya. When everybody else feasted, allowed my termination, that mzee agreed that we need to work together so that those programs which we are doing here can sustain and we can escalate those programs elsewhere. And therefore, I made a decision. The party Usawa kwa wote made a decision that through that joint manifesto, Usawa kwa wote will support the candidacy of Raila Odinga. And my supporters will be behind Raila Odinga. Ne olieko ni nitiere moko kuom josiasa mapacho kae mosebedo katemo pogo ganda mag Masawa kaka yo mar chwalo agenda mag siasa. Kata kamano, Wairia onyiso oganda ma Masawa ni ginyalo mana yudo telo bang'e kokalo e telo mar Raila Odinga. We must save this community. The community has been scattered. People have been spending time here scattering my community. We are not going to do it to continue. We shall regroup. We shall take a position and move forward. And the position, huyo mzee akae kidogo, tujipange. Tutajipanga. Na naambia watu wangu wote wa Murang'a, watu wa Central, wanisikize, tutajipanga. But we need to give ourselves time. Kwa sababu tumeingiliwa sana mpaka hatujajipanga vizuri. Tujipange na huyo kwanza, Karua akae hapo,
mimi nikae hapo, Peter Munya akae hapo, viongozi hao wengine wakuje, tujipange sasa. Wairia bende olero ne gin kaka jotelo mawuok Masawa gisiro lwedo Martha Karua kendo singo mar tiyo kode e kisera mar ombulu ne Raila Odinga. Kaunti ma Murang'a en kaunti namba 2 kuom kwan jogo ombulu mathoth e gwenge mag Masawa, ka en kod jogo ombulu maromo 631,512. Kaunti no bende en achiel kuom gwenge mag Masawa ma jalup jatend piny William Ruto nie gimbi mathoth mag siasa kaluwore kod ombulu mag paro ma pacho kae. Kata kamano, Mwangi wa Iria osingo maduoko piny bi makamano kuom jumbe 2 motelo ne yiero mabiro. Mwangi wa Iria okwayo jodak ma Masawa mondo yaw wengegi mar neno kaka yamb siasa kudho e pacho kae. Wa Iria bende osingo mariwore kod Martha Karua kanyakla kod jotelo mamoko mar neno ni girwako ombulu mathoth mag Masawa e adita mar Raila Odinga e yiero ma higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Ramogi jongi thuolo ne adwani waring wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay, kama e kaunti ma Homa Bay kono jalar kom governor e kaunti ma Homa Bay kaka jalno machung' kar kende kata independent candidate Evans Kidero kawuono bago romo kod wakeini mawuok e wards 40 mane kaunti ma Homa Bay. Wadwa ringa achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay. Watudre kod jafwambo marwa Alia Beach mantiere kuro. Entiere rangwe mar mondo mi onyiswa ni chenro chalo nade kono. Alia Beach ichiu nade kaunti ma Homa Bay kono to chenro kata romo mabende Evans Kidero obago kod wakeini akono dhi nade. Erokamano Joyce wachio makare kaunti ma Homa Bay kandi wabiro achiel kachiel kowuok e ward makochia mantiere kar chung' bura marangwe odong' ndalo 19 to piny Kenya dhi yiero maduong' mibago tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi, kendo sani koro josiasa mopogore tiyo kod yore goeko mopogore opogore ka gimanyo ombulu mondo ginene giyudo loch e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi. Odiochieng' ma kawuono jalar kom gavana ma Homa Bay kaendi ma ok ochung' kod duond bura moro amora kata independent candidate Evans Kidero obago romo kod wakeni mawuok e wards 40 e kaunti ma Homa Bay kaendi. Gin wakeni maluwo makoro obiro gogo mbaka kaendi ka dwaro mere maduong' en mondo olomb wakeni mondo bende obi osire lwedo e lek mare mar bedo gavana mar 2 bang' ka gavana ma sani Stephen Awiti biro tieko tielo mare mar 2 PC ma dwe mar tarik yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi. Inyalo paro ni mopore kod Evans Kidero bende jachung' mar ODM Gladys Wanga biro sebedo kadhi nyime kod tedo campaign mare kolombo jopiny kaachiel kod jachung' mar UDA Mark Rabudi ma bende gin mako kuom jochung' ma sani koro laro kom gavana ma Homa Bay kaendi. Okinyi ma kawuono an ka kod mako kuom wakeni ma bende osebedo ka dhiro campaign mar Dr. Evans Kidero e dwaro mare mar bedo gavana mar 2 ma Homa Bay kaendi, kendo wadago kodgi mbaka kalure kod romo ma kawuono obagi ne wakeni e ng'iyo ni to gin agenda mane ma gin go kata gin gigo eko mane ma gibiro pedho e mesa poni gavana poni Dr. Kidero obiro yudo kom mar gavana e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi. Ibiro chago nyingi ting'iso ni kaka achiel kuom mine ma kawuono yuoro e romo ma kamaendi geno maru kata en ang'o maduong' odwaro ni obi opedhne Evans Kidero kata kaka jogo eko ma wakeni mowuok e kaunti ma Homa Bay kaendi modwaro ni samoro kobo yudo komni to bi ong'e anya gigo mosebedo ka chando wakeni e kaunti ma Homa Bay kaendi. Erokamano ahinya, nyinga Caroline Alango. An kaka jatelo mar campaign mar Dr. Kidero kata campaign coordinator, tadwa ni mondo awach ni gima bende kapok aduoko gimi penja en ni gima anyalo wacho ni gima opogore ahinya kata gima special ahinya campaign mar Dr. Kidero ni mae campaign mido ni campaign coordinator en ng'ama miyo. Koro mano gima adwa ni mondo aler ne jo nyikwa Ramogi. Mar ariyo adwa ni mondo aduok penjo mipenja ka wacho ni waromo kaka wakeini moa e tunge duto mag Homa Bay nigi sub county 8 gi wards 40. Ward ka ward nitie mine mowuok e mine man ka dirom 1,000 mogwel to gi mogwelore bende. Koro me kwarore to wanyalo bedo dhano 2,000 mani ka bado goyo gi Dr. Evans Kidero. Wageno ni ka watieko romo ma kawuono ni to wang'eyo ni daktari wadhi nyiso daktari kata wadhi poro kod ne sirikande ere kaka mine biro tiyo kode, ere kaka obiro keto kata pes makende ne wakeini, ere kaka obiro loso weche thieth mondo wakeini kata kodhi osiptal to kaka ginyalo konyore. Nikech ing'eni sama piny rach kaka sani Homa Bay rachni, joma hinyore mogik gin mine. King'iyo Homa Bay ka kata mana ich mono luoro mako, nikech kimako ich kidhi nyuol to samaro tho niang' nowuog kuro. Ere kaka tije mowuok mine dwa kawo tije mage, nikech wang'e beri maber kabisa ni Homa Bay ka king'iyo maber atamalo 60% mag jogo modak Homa Bay gin joma mine.
Erokamano. Gin kit wakeni mage mano gwelo ka gin jolony ko gin jowala koso gin kit wakeni mage makawuono no gwelo kuwuok e Wards 40 mantie mabe kama kawuono yuoro e romo mar Evans Kidero makawuono ni. Ne wagwelo wakeini mowuok kuonde mopogore opogore mal nyiso kit Homabay kaka Homabay ochopo. Wan kod mine manie kor gweng' kata jogo matimo ohala matindo maluongo ni jo aswekra. Wan kod mine ma tich maduong' en rito dak ma jomoko to paro ni onge tich magito tich mar rito familia be tich maduong' kabisa. Wan kod mine ma bende waluongo ni jolony kata professionals ma be obiro to kod mine matiyo kiwango mopogore opogore. Omiyo mine ma waluongo kane gin mokikore to bende wan kod wakeini mane bende medo jiwo wakeini wetegi ma bende nwa miyo thuolo mondo jiwo wakeini kaluwore gi kiwango mopogore opogore kaka weche mag owala, weche mag thieth, weche mag somo mag nyithindo manyiri to gi weche mopogore opogore nyalo miyo wakeini be bedo kod telo kata teko e Uganda ma Homabay. Kapok awedhi wacho ni achiel kuom coordinators mosebedo ka ng'iyo kaka chenro mar campaign dhi nyime. Ok ang'e ni gin chandruoge mage miseneno ka joma mine kaunti ma Homabay kandi osebedo ka kale ma digombe ni kawuono ka gichiwo thuolo mar twak margi to gibi gi pedhi ma koponi Kidero oyudo gavana mar ariyo ma Homabay kandi to nyalo ng'iyo mondo ngima wakeni obed makare. Anyalo wacho ni kaka ng'ama ochung'ne campaign mangima ok achung'ne mine kende to achung'ne campaign te. Awacho ni tijno ero masetiyo nitiere gigo masefwenyo ni sando ngima mag mine ma Homabay. Mokwongo kabisa ni miyo ma Homabay onge gi gima en gede lwete monyalo manyo godo yor ohala kata financial access. Ma tuo maduong' kabisa matuo mine ma Homabay kae. Nikech miyo kimiyo gimoro matin e lwete to wan mine wanyayo gik moko kendo wuok mang'eny. Mar ariyo manyalo wacho ni en gima chando mine ahinya en wach mar pi. Nikech ng'ama homo pi e dala en miyo. Pi maler kata minyalo modho inyalo tigo ma kisungu luongo wacho ni clean and safe drinking water or water for domestic use. En gima en shida maduong' kabisa Homabay kae. Wach mar adek kaka nawacho ni en weche ma kaka mine nyalo bedo gi ngima maber. To kendo machielo en weche mag somo nikech wayudo ni Homabay ka e kama nyithindo manyiri yude ich e kama kuonde nyithindo manyiri bambe te kama nyathi manyako samoro ngimane ok ni maber to ng'ama konyo loko ngima nyathi manyako chakore kod ng'ama miyo. Mogik the king'iyo sirikal mar Homabay to wayudo ni teko mar pesa ma Homabay ok ni e lwet mine to mine matiyo matek Homabay. Erokamano. Mogik kapok atieko awacho ni kata king'iyo wach mar pur momako ngima mar Homabay atamalo 65 kuom 100 mag jopur ma Homabay gin joma mine. Erokamano. Joyce mano ne wago mbaka kod coordinator mochung'ne chenro mar campaign mar Evans Kidero ma olero thoro mar wach ma gin go kawuono e romo ma kawuono gi bago kod wakeini ma giluomo e kuonde chung'ute buche aboro e Wards 40 mantie kaunti ma Homabay kandi. Pod wago touch ka kendo pod waluwo wach niendi wabiro ng'iso nyekora Ramogi Ajwang' chenro newswa mabiro mbele kanyo endo ni to en wach mane maduong' mabiro wuok e romo masani koro dhi nyime ma gavana ma chon ma Nairobi bende dwaro kom gavana ma Homabay gi sani obago gi wakeini chung bura marangwe kandi Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homabay. Weche makamaga ng'eyo ni kuku kod tiendgi wabiro yudo gi e weche wa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Kata kamano ka wadhi mbele en jakom IEBC Wafula Chebukati koro wacho ni gibiro chiko itgi ne Ruben Kigame mageto Komten Kenya. Chebukati wacho ni Kigame poko chwalo lipot il duolno banka doho nyocha ogolo ng'eto ni miye thuolo mar laro kom makamano. Wacho ni girite mondo mi giwinja korka kore. Be able to detect or second simulation. I know that is. Please tell us your name and the organization that you represent. Applause. Thank you. When the bulk uploading is being done, what happens? My name is Tabao Kanchori, and I am the National Chief Agent. The court has made a judgment. We respect the judgment of the court, and if he presents himself, we shall listen to him. It's up to him. He has not come so far, and as a commission, I think today we have been fairly busy. I have not had time to sit and look at the judgment. Ramogi Ajwang' ng'isi mbele kacha ni weche mag siasa bende waluonu machiegni. Kweth mar Kenya Kwanza mar jalup jatenda Kenya William Ruto nitiere kisera mar ombulu. Kawuono gibiro tero kisera margi mar ombulu e gwenge kaka Makueni, Taita Taveta, kaachiel kod Kwale. Gie thuolo ni we wawinjane kaka chenro dhi nyime e campaigns magi.
mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Muko na habari kamili ya tarehe 9 mwezi wa 8? Sasa niulize nyinyi, kwa sababu muko na habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati amupangwingwi? Makindu mnasemaje? Na Kibwezi mnasemaje? Na Makueni mumekataa kupangwa? Sasa sikizeni maneno watu wa Makueni. Sasa unajua hii Kenya iko na watu wako na kiburi na madharau. Ati kuna watu wachache wameenda wakaketi chini kwa hoteli huko Nairobi. Sijui wamekunywa nini. Ati wamerudi hapa wamesema ati wanataka kutupanga. Ati wanataka kutupanga na ile mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Makindu. Nauliza nyinyi, wale majamaa wameketi kwa mahoteli kule Nairobi wanataka kutupanga, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8. Nyakora Mugia Juanga campaigns makamago kawuono Ruto ang'isi kacha nentiere county ma Makueni entiere Taita Taveta kachiel okodo Kwale. Weche makamago podi wabiro luonu machiegni. Akawadhie county ma Kisumu en governor ma Kisumu Manongire Peter Anyang' Nyong'o malaro komno kendo ne otero campaign e chiro ma Kibuye kod alwora mare. Nyong'o omedo golo singo ne johala ni oikore mar bero lwasi mar ohala kendo neno ni dongruok obedo e sekta no. Nyong'o singo tieko chenro mag dongruok mane ochako kendo chako mamoko manyien aka oyiere. Ne otene koda jochung' e kombe mopogore opogore e otiko mar ODM. Nyiso jo Jubilee ni kwa modernize shisema Kisumu ka Jubilee nyaka wa modernize okamano. Sani ng'en wasegero chiche mang'eny Kisumu County ka okamano. Koro wenyo chakwa yao okamano. Awasi bene wagero okamano. Kombewa be wagero okamano. Ang'oma mono ugero Jubilee ama sivyo? Tariko 9 dwe mar 8 akwayo gimuolo ni uchiew kinyi mang'ich udhi e polling stations gi kipande mondo ugo kura ne baba dongu ng'e mano. Uneno gimomiyo wawacho 6 piece. Kata wan moko kuoma nitie jowa manyicha wahero nyocha ok omi party ticket. To no wawacho ni kaka waseyude 6 piece ni mondo ineno 6,000 ma wacho ni mondo udhi uyude mondo oketnu godo e 6 piece mochope simu gi 30 shillings migolego. Nyaka urangni Raila bed gi ji motegno kamine kadhie mogirigesi assembly kucha mondo giolos wetego unyego. Kura ok wagoya gayo tarik 9 dwe mar 8. Kura wagoyo ne lokruok mar ngimawa. Wagoyo kura ne lokruok mar ang'owa ngimawa. Apisas mag piny owacho kotelnegi kod jagoro mongirore e migawo mag ute twech Safina Kweke kod komishona mar ute twech John Kebosa Warioba chano bero lwasi mar alwora mag ute twech ma pacho kae kochakore gi loso odundu mag gik mochido kod minyaga luwo. Chenro makamano mabiro chakore e ute twech ma Kodiaga kod Kibos mayudore e kaunti ma Kisumu abiro konyo nyaka skunde kod jodak mawuok machiegni kod ute twech go. Safina kane oloso olero ni chenro makamano gidhi neno ni oketi e tim kapok ochopo giko mar hiko menda mahigani. Nyakora Mugia Juanga kapok wami report makamano we watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa mayudore kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo mar mondo mi onyiswa ni chenro dhi nyime nade kaunti ma Kisumu akalure ni odiochieng' ma kawuono ne nitiere grub rawere maderom 250 ama bende odaka e kar dak kama yuto ji ni piny mano Manyalenda e kaunti ma Kisumu ma bende obago wuoth mar kwe. Millicent Adhiambo ichiw nade Kisumu kono to chenro dhi nade wuoth mar kweno nyaka sani chalo nade Kisumu kono Millicent?
Ero kamana nya Joyce achiel kachiel kwa wuok Kisumu East kar dak Manyalenda kuma bende rowere maromo 250 kata mokalo kanyo kamoting'o rowere machuo kod mamine obago romo mar neno ni gibiro kanyakla kaka wayudo ni kar dak Manyalenda kaka obedo achiel kuom kar dak no endi mayuto ji ni piny wayudo ni osebedo go kama bende jotelo geto ga endi tiyo gi rowere e yore maricho richo kaka ndalo siasa yudo ka jotelo thoro ga tiyo gi rowere go eko e seche magi campaign mondo mi gikel tulo kata ndalo mag yiero ka bende wayudo ni kar dak Manyalenda kani kata obedo achiel kuom kuonde dak mani piny yudo ka rowere bende thoro donjore e weche mag yedhe mamero ji yemo iu kod timbe moko magalagala kapod ikgi ni piny wan kandi gi rowere go eko ma bende wadwa ni walos kodgi kawuono gi miwa twak e wi gimomiyo wang' ni endi gi chano mabiro kanyakla mondo gichak chenro mar biro nyayo kwe e ndalo campaigns kwa yudo nodong' mana ndalo 19 to ji dhi e yiero gilernwa ni to chenro magitiso ni sauti yako kura yako niendi dhi konyo gi nade kapok ji odhi e yiero kod tok ka ji osebiro dhi e yiero kod yiero duto mabiro e higni mabiro mbele kaendi ang' wachak kod achiel kuom jakanyo ma bende en ema ne ochako chenro niendi oriwore gi jowetegi mondo lernwa ni to ang'o miyo gichano keto kwe kaka rowere mondo mi kik tulo wuog Nyalenda kata e kind rowere ma Nyalenda kata obedo ni en kar dak mayuto ji ni piny machiegni ahinya ang' ichak gi nyingi Deni lerna ni to romo makawuono ni endi ang'o miyo wamwa biro kanyakla mondo nya kwe e kinde yiero mondo ng'i ni bende tiyo gi yedhe mamero ji odwok piny mana mapiyo piyo kastiwe ne jowete. Erokamano ahinya nyinga en Obiero Joshua atiyo gi county government ma Kisumu anie village administrator ma Nyalenda eka koro chenro ma kawuono ni en chenro ma sirikal mamalo to koda county government otimo riwruok to koda CBOs gi organizations matiyo e Nyalenda eka mondo mi waland weche mag kwe to kendo weche mag arita kwe e kinde ni ma yiero kamano koro mano wadwa ni mondo mi otimre kamano nekech Nyalenda kuma wantiere ni iluongo gi dho ngere ni en one of the hotspots ma yore mag violence timorega e kinde mar yiero koro wang'ni wan kaka jotelo makani to koda jodak to koda organizations matiyo kodwa ka nye wawinjore ni wadwa riwo wiye rowere wadwa riwo wiye jotelo mondo mi yiero ma wadhiye tarik 9 dwe mar 8 obed mopogore gi yiero duto te mosetimore Nyalenda obed an example kuma kwe dhi bede hali mani malo kabisa. Erokamano nyamana machielo ang' na kaw pach jatelo machielo mondo lernwa ni to chenro magitiso ni kura yako sauti yako niendi ang'o miyo utise kamano to ere kaka dhi konyo rowere ma kaendi kotenore kod weche mabende osiko wuok kaka iwinjo kanya wadwese lero ni Nyalenda kaeri obedo ni en kama joma ji yuto gi ni piny odake osebed kokete kaka achiel kuom kuonde go eko ma koko osiko wuoke ndalo yiero machiegni kichako gi nyingi. Nyinga iluongo ni Victor Elvis atiyo gi riwruok mar rowere mar Nyalenda Young CBO obedo based Nyalenda Kisumu East kae romo ma kawuono ni obedo supported gi US Embassy gi kura yako sauti yako kech wang'eyo ni rowere make a bad choice yiero leaders mok dhi konyo gi ndelo mag yiero omiyo gichako ka gichandore higni 5 kendo kochopo higni 5 kendo yudo ka onge development mosebedo katimore e Nyalenda kayo makare emo Nyalenda Young Task osebedo train gi IEBC e weche mag voter education and women participation e weche mag election kae to wayudo ni wan gi namba ng'eny kabisa kaka joma rowere kata jogo mapotendo koro ne kwa kawo namba wa mantiere go to nyalo bedo gi mbi kata teko mar yiero jotelo maber madhi tiyonwa emo Nyalenda Young Task osebedo katiyo gi mine mopogore opogore jogo mane kod ng'ol kod yudhe mawuok kuonde mopogore opogore watiyo gi jogo manie transport kaka jo boda boda mabende ndalo siasa kama yudo ka gin thousands of them otelo ne ja siasa kendo ka giluwo bang'e kendo gidhi chopo ka gigore kendo yudo ka pesa mano migi no kendo ja siasa tiyo godo marach mondo oyud claim pesa mano osetiyo godo marach koro wabedo kod kawuono ka mondo wapuonjore gi e weche mag umuhimu mar yiero makare kendo yiero manigi kwe kendo yiero jatelo mane kare kendo teko mare e kurane kaka ng'ano ma jahigni mosekadho higni 18 Kisumu kae. Erokamano ahinya machiegni awinjo kanya wadwa wacho ni riwruok nu kata grubu ni endi en mano moriwo jogo mong'ol mine koro in kaka miyo gi riwruok nu kaka rowere wayudo ga ni seche duto matulo wuok nyaka wang'i arita kwe mar joma mine in kaka rawera manie group mar Nyalenda Young Task kaendi bende neno ka
seche ma tulo wuok kama oti gi rowere ka tulo wuok ndalo yiero ka ndalo campaigns. Joma mine arita kwe margi ni kare. Mana mapiyo piyo kichako gi nyinge ng'iyo kamera. Nyinga en Rosa Ro Maxwell. Nyinga en Rosa Ro Maxwell. Atiyo gi riwruok mar rowere mar Nyalenda Young Turks. Kalore gi weche mag elections, joma mine ratich gi rochoga, kendo iyudo ni gine magibedo victims. Gine mitiyo kodgi, kendo gine ma iyudo ni gibedo gi hinyruok kata lal mang'eny sama election otimore. Iyudo ni itiyo kodgi mang'eny, iyudo ni jomoko rocho ratirgi, nindo kodgi kata tiyo kodgi yo marach mondo mi ginwang' kura. Mana kamano Joyce kaka isewinjo no endi mago moko kuom weche mabende wadwa dhi nyime kod dayo dhogi mondo mi gilernwa ni to kaka osewacho ni joma mine seche moko itiyo go mararacha mondo mi kura oyudi. Ere gimomiyo mano timore to arita kwe manade masani koro romo magibedo go ni dhi miyogi kaka joma mine gi joma bende osedonjore tiyo kod yedhe momero ji mondo mi ginyal keto Nyalenda kendo ngima mar rowere mani Nyalenda kaendi obed kama kare. Ka kamano tinyalo dhi nyime an kuomi Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Ka wawuok e kaunti ma Kisumu waringo kendo wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa kama jambetre ma piny Ingereza e pacho kae mano Jena Mariot kaachiel kod jatend migawo mar arita Fred Matiang'i yawayanga log tich mar obila makedo kod timbego mag njore mano midendo ni anti-terrorism police unit mano e boma ma Mombasa. Gie thuolo ni jatend migawo mar arita Fred Matiang'i loso we wawinjane. So we are ready to proceed, and people, of course, should have nothing to worry about. Go about your activities peacefully, obey the law, choose leaders you desire, exercise your democratic right, and thank God you live in a democratic, free, and peaceful country. I'm grateful that we have that opportunity, and on behalf of my colleagues in the security sector, I'm greatly honored. The Lord has given us the opportunity to discharge that duty on behalf of the people of Kenya. With those remarks, it's now my distinct pleasure to declare this DCI ATPU Mombasa Police Complex officially opened. Thank you. Ladies and gentlemen, now we are going to have a photo session. We are going to invite the CS. Ramogi Ajuang chenro makamano mar yawo log tich mar obila makedo kod timbe njore mano midendo ni anti-terrorism police unit. Weche makamagi luonwa machiegni kod jafwambo marwa mane kaunti ma Mombasa George Aoko kendo abiro kelo ni kuku kaachiel kod tiengi e weche wa manyien mag odiochieng' makawuono. Kawadhi mbele en ni duol mochung' ne keto arita makare e apeyni ma pacho kae NTSA ogolo chik mondo geche matingo jowuoth oketnegi kendo rang'uk ng'we airititi kaka yorno mar duoko piny masiche mag apaya. E romo margi kod jokanyo maketo rang'uk ng'we airititi e nyamburko Ruiru e kaunti ma Kiambu, NTSA ne okwayo weg geche matingo jowuoth kod trela mondo oter gechegi ma ibiro ketnegi rang'uk ng'wecha nono. Jakom mar duolno Edward Agitonga owacho ni ji 30 wito ngimagi e masiche mag apaya pile ka pile, to ka ok oketi yore mag geng'o masiche makamago, kwan ji 6,000 nyalo biro wito ngimagi kochopo giko higani. And they ought to work even now. So that is the responsibility of the regulator, who is NTSA. We are in agreement. They are going to do letters across the country for all the SACCOs and all the truck owners through their truck associations. We want them just to report back to us. We do the right thing. Them that have tampered with the speed governors, we want to restore order on the road. There is no governor that will operate on our roads below the threshold of what has been tested by KEBS. We call upon the PSV vehicle owners and the trucks owners and all vehicles that has been fitted with the speed governors to go back to the vendors. I want to tell Kenyans also that we are 100% sure that the 95 black spots which have been a thorn in the flesh in this country
as we have agreed with even Kenha, they are going to do something on those roads because we discovered it's about road design. So that it is only Kenha or Kura who can do that. Kawadhi mbele ni mine ma johala ma oloyo 70 e dhowedhe mopogore opogore ma Mbita sani koro odonjo e somb ji ma hikgi dongo mar medo lony margi e weche mopogore opogore mag bero ngimagi. Lieta nigi lerno. Sigalagala rwakowa e gweng' ma Kipasi kuma mine maromo 70 nigi mor tok yudo lony mopogore opogore moting'o mar twengo, tedo, kanyakla kod chwe agulu. Ei wakae kopogore gi jok matimo food and beverage, jo tailoring, nitie ji te nyalo twengo. Koro king'e twengo inyalo manyo charandi, tinyalo yudo pesa ni mokikwayo ng'ata ng'ata. Unajihishi kama mama. Ukifanya kazi yako upate pesa kidogo, at least utakuwa umefanya kazi kwa boma, hata utafunza watoto wako watapata elimu ya kawaida. Gwenge ma Mbita nigi chula abich maidore e nam Lolwe kachakre chon. Mine osebedo mana ka uso rech maritore, gino magiwacho ni osemiyo dongruok gi odok chien. Na train to no kanyal manage tiye ko training nikech no yudo ka duong' ane oda. Koro ng'en training midhi ka ine odi okinyali bedo free maloyo ka ng'ato kawo ni fee. Kaka an mama, nyithindo nyalo chiemo moka kwayo wuon parwa pesa, oka rit samo wuok ta penje ni tiwewa nang'o. Gisani anyalo bedo piny, anyalo timo repair, anyalo yudo pesa, anyalo timo gik mang'eny erokamano. Sama imiyo ng'ama miyo tegruok machalo kama miyo kawuono ni obedo ng'at makonyo ode goganda mangima. Kaluwore kod Eunice Owino makedo kod ratich mine e dhowedhe nam Lolwe, kwan mine mirocho ratichgi kaluwore ni gionge yor yuto gi owuon ni malo, gino mane omiyo gikelo tegruok machalo kod magi. Wamor ni mine gi owacho ni koro kata dhao mane gintiego e udi odok chien nikech miyo ka miyo nyalo kelo gimoro matin e ode. Iwacho ni kanyako somo to gima ber ahinya. En ber ma anyuola mine gi dhi yudo kanyakla kod yudo mijing'o e bero ngimagi modiochieng' kodiochieng'. Lieta, Ramogi TV. Erokamano ahinya Lieta kuom lipot makamano ber ka ji puonjore weche mopogore opogore. Iwacho ni higa en mana kwan, somo onge kod higa, inyalo puonjori kata hiki onianga machalo koda nade. Kata kamano nyako Ramogi Ajuanga, jalup Raila Odinga mane ng'wech mar laro kom maten piny Kenya mano Martha Karua, odiochieng' ma kawuono entiere Kerugoya mano e kaunti ma Kirinyaga, kama bende oromo kod grube mopogore opogore mag joma mine mano e kaunti ma Kirinyaga. Mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo, mano e kaka chenro chalo mano e kaunti ma Kirinyaga, mano Kerugoya e kaunti ma Kirinyaga, kama Martha Karua kawuono rome kod grube mag joma mine. Weche makamago bende waluonu machiegni, ibiro yudo kuku kaachiel kod tiendgi e weche wa manyena mag odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Siaya, en ni jotenda riwruoge mag oganda e kaunti ma Siaya akoro ni kod luoro ni lwasi mar kwe ma osebet e kaunti no nyalo rochore ka jopiny ok bi yudo thuolo mar yiero jotelo magin e magidwaro. Kane giloso e boma ma Siaya, jotelo go ka otelnegi kod Akelo Onyango wacho ni okang' magisekao mar nyayo kwe e kaunti no e kinde mag yiero koro nyalo lal nono ka jopiny ibiro chun kod goyo ombulu ne moko kuom jotelo ma ok gihero. Bende ne gikwayo josiasa mondo otem nyayo kwe e ndalo modong' kapok yiero otimore kata bang' yiero mar tarik 9 dwe mar 8. Tumekuwa na muungano wa Angaza Movement ambao tunamulika kura. Tunawafundisha wananchi ama wapiga kura vile wanavyotakikana wafanye nyakati ya election na vile inafaa wafanye wakipewa nafasi ya kujiandikisha kama wapiga kura. Kunayo jambo hapa kwamba chama kinachojulikana eneo hili linaitwa Orange Democratic Movement, ODM.
Sasa hiyo ni chama ndio, lakini wananchi nao sio wote wangelipenda kujihusisha sana sana na chama fulani. Sasa ningelipenda kwamba wananchi wapewe fursa na nafasi yao ili wao wenyewe waweze kujichagulia viongozi wao pasipo kujali ni chama kipi. Bora huyo kiongozi ataweza kuwashughulikia kimaendeleo. So as we go out to vote, I would urge all the women, please let us support the women, let us give them humble time, let us give them the space that they need so that we can be represented in the decision-making bodies. As young people, we want to have peaceful elections, and we want to avoid as much as possible the violence that we are always associated with, and we are condemning all the politicians that may come up to use us. We are looking for good governance because resources are devolved, and we want opportunities to pass through us. So we want somebody who is keen and is going to mainstream his decisions in terms of vijana and their interest. So this time around, no violence, nobody is going to use us vibaya. Anyuola mar Agieka mawuoka e gwenge Manandi korone obago lamo motelo ne yiero maduong' mar higani. Anyuola no kwayo jogo malaro kombe ma opogore mondo kik nyatulo e kinde ma jopiny dhi e yiero. Achiel kuom jotend anyuola no mano Josepha Kaila bende kwayo jogo mabiro kawo tenda piny mondo ogwel jod bura kowuok e anyuola mar Agieka kama giwacho ni ok gisebedo ka giyudo kombego kowuok kuom duond buche ma pachoka. Siku ya leo ni furaha sana, wazee wetu wakiwa na maombi kuombea taifa letu la Kenya na viongozi wetu wote, na tunaomba wananchi wetu wa Jamhuri ya Kenya watumishe amani wakati huu wa uchaguzi, ambapo ni uchaguzi wa kipekee, ambao ni uchaguzi wa kuchagua viongozi wetu ambao watatulinda na kutuelekeza mambo za kiuchumi ambayo itajenga taifa letu la Kenya. Kama jamii ya Wagie tunaomba nomination hata kule national na county government. Ramogi ajuanga gi kanyo wachopo godo e giko weche manyien mabende ne waiko ni e lak seche gi. Kata kamano nitiere weche mathotha ama podi waluo ni odiochieng' makawuono mano moriwo nyaka iko mar Tom Okwacha ama bende no yuda ringre mare e kara kunyo mula ma Abimbo. Aka iko makamano biro timore odiochieng' makawuono akata timore odiochieng' makawuono e county ma Siaya. Weche mabende jofwambo magwa mayudore e county ma Siaya no machiegni kendo wabiro mi kuku koda atiengi parni kar kunyo mula ma Abimbo kata masira manotimore amara sienyruoka e kara kunyo mula ma Abimbo notimore dwe mar 12 higa mokalo. To Tom Okwacha ne oyuda kata ne ogol ringre mare e kara kunyo mulano mano banga dweche adek. Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe kendo wakwayo ni familia mare kachiela kod wede kod osiepe Nyasaye omigi chuny mar horruoka e kindegi mabende gi kale mateka. Akao kamano nyaka Ramogi ajuangi kanye mwachopo godo e giko mara chenro mar mbaka oromo. Kinyi makawuono chenro mabende ochako kanyo sa 12 mar okinyi nyaka sani neno ka odong' mana dakika 2 kende to wachopo e sa 6 mar odiochieng'. Elo Sharon Ong'ao kachiel kod jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare wagoyo ni erokamano ahinya mar kete mana e Ramogi TV. Oriti masani nyenga Joyce Oduor.